intiere. Ma en otieno mar tarik 26 dwe en mar aboro higa mar 2022. Gi e juma mabiro wabiro chako winjo moko kuom weche kata wechego eko ma bende ibiro ti godo ka bende koro chenro mar winjo ng'ur manochwal e nyim doho maduong' ka kwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny biro dhi nyime. Geno en ni kochopo tarik 5 kaluwore koda chike ma pacho kae to ibiro chiw duoko e wi ng'ur manochwal e dohono ero koda Raila Odinga ka bende ne okwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny. Nyakwar Ramogi kuom mano adwa ni mondo wang'i moko kuom wechego eko ma bende ibiro ti godo kata gin weche ma wabiro rodhno godo e kindego eko ma bura machalo kamano biro dhi nyime. Nyakwar Ramogi e kinde mokalo kata tok yiero mar higa 2017 ka bende Raila Odinga ne ochwalo ng'ur e doho kane okwedo yiero mar Uhuru Kenyatta kaka jatend piny wach kaka Amicus Curiae ne owuok ka bende thoth ji ne ok ong'eyo ni to en ang'o ma bende wachno nonyiso. Mano ma bende wach ma iluongo e yo mayot ni osiep doho. Amicus Curiae en jalno ero ma bende kata osiep doho ma bende en jalony. Okonyo doho koda paro maliw kaluwore koda bura manitiere nyim doho. Kawuono ni eri wadwa ni mondo wasom moko kuom weche ma bende koro wabiro winjo ahinya e kinde ma bende koro ibiro winj doho, ibiro winj burano ero makwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny. Wabiro chako koda mokwongo mano petition. Petition onyiso ang'o? Maeri en ng'at ma ochwalo ng'ur e nyim doho. Ka wang'iyo ranyisi masani, petition wachako koda wach mar petition. Petition en ng'ur ma ochwal e nyim doho. Ka wakawo ranyisi en gi e kinde ni eri nitiere ng'ur ma ochwal e doho koda Raila Odinga ka bende okwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny. Ka wawuok e petition to wadhi e petitioner. Petitioner ma koro en dhano, ma ng'at ma ochwalo ng'ur e nyim doho. Ng'at ma ochwalo ng'ur e nyim doho. Ranyisi en Raila Odinga, Okiya Omtata kaachiel koda jomamoko ma bende gie sani osechwalo ng'ur mopogore opogore motenore koda yiero manotim chieng' tarik 9 mar dwe nieri. Ka wawuok e petitioner to wadhi e wach machielo. Wach machielo kanyo en respondent. Nyakwar Ramogi maeri bende wach ma bende wabiro sik ka wawinjo e kinde ma bende koro doho mar malo mogik e pacho kaeri biro dhi nyime koda winjo bura ma bende sani ni e nyime. Respondent en ng'at ma odonjne e doho. Ng'at ma odonjne e doho. Ranyisi ma sani en duol matayo yiero e pacho kaeri mano mar IEBC kaachiel koda jalupne Wafula Chebukati ma bende koro odonjnegi e doho. Mago emiluongo ni respondent. Nyakwar Ramogi wadhi nyime koda ng'eyo wechego eko ma bende ibiro ti godo e doho mamalo mogik mano mar Supreme Court e kinde ni eri ma bende koro chenro mar winjo bura biro chakore juma manyien. Cross petition maeri en bura ma ichwalo makwedo ng'ur mane otelo e doho. Kuom ranyisi, ka dipo nono ni nitiere ng'at ma bende ochwalo bura makwedo mane Raila otero, bura mane Raila otero ne kwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny. Po nono nitiere bura moro mochwal ma koro siro yiero mar William Ruto. Mano waluongo ni cross petition. Ka wawuok e cross petition, Nyakwar Ramogi, wadhi e wach mogik. Weche gi thoth kendo ok wanyal somogi dichiel. Omomiyo koro wabiro mana liekonu matin matin kaka wadhi nyime mondo mi wabed joma riek kendo wabed joma winjo gigo madhi nyime e doho ma pre-trial conference. Maeri en ang'o? Ma en romo makende ma bende bedo e kinde mapok ochak winjo bura. En romo e kind doho kaachiel koda jobura. Ang'o matimore kaeri e kinde nieri karan mar doho mano mong'ere kaka registrar nyalo kawo thuolo nieri mar lero moko kuom chike kaluwore koda burano ero ma bende dhi nyime e doho. E bura nieri bende jobura kaachiel koda doho twak kaluwore koda kata lalore e wi kaka chenro mar winjo bura biro dhi nyime Nyakwar Ramogi. Gi kanyo ero kapo ni ok ikawogi te, ang'eyo ni achiel kata ariyo moro donjo, omiyo wabiro bedo jogo eko ma bende nyalo bedo ni winjo achiel ariyo E kindego eko ma bende koro kinde biro bet kanyo e doho maduong' mamalo kata doho nero mamalo mogik e pacho kaeri. Nyakwar Ramogi bura ne osechwal e doho kendo kaluwore koda chik koromo tarik 5 mar dwe manyien to koro doho mamalo mogik onego bed ni golo duoko kaluwore koda bura manochwal e nyime makwedo yiero mar William Ruto kaka jatend piny ma pacho kaeri. Ka ok kamano, nitiere moko mathoth ma bende waiko.